Kaunti ma Kisumu. Bende isewinjo gweng' moro ma iluongo ni Othanya mayudore e sub-county ma Seme, kaunti ma Kisumu? Mana kaka watime tich ariyo ka tich ariyo, Millicent Adhiambo olimo gweng'no mondo okelni matut e wi nonro mare. Ma e ng'e gwengewa. Nyakwaramogi Ajwang' machiegni kendo e tielo machielo e chenroni mar ng'e gwengewa. Jumani, kalapapla mar ng'e gwenge pod onyonore mana e kaunti ma Kisumu, Ofuyo ma odhi opiyo e gweng' ma ong'ere ni Othany mayudore e sub-county ma Seme. Ka isewinjo kata iselimo kama iluongo ni Othany, ang'o mabiro e pachi? Iparo ni ang'o madine mi chak kamoro ni Othany? Watwag anena kod jodak mawuok e gweng'ni ma Othany, ginyiswa ni to gin to giparo nade? Chon ne jomoko grube ka grube ne kaka koro gweng' ma Waria, Kamukadela ne ji yiga malo ka e jan competition mar piem mar mai kata mag dhok. Koro ne en kama othany wacho ni kata kibet ka tineno ni ng'ama kuche neno ng'ama koni neno emomiyo nokete koro en iluongo ni Othany. Othany ni nobiro gi kaka ne nying gweng' obedo nikech gweng'wa ni ne en kamoro mothanyore. Koro nomiyo ne jodongo nokele mar mondo mi oluonge ni Othany. Kabiro ka to ayudo ka ne nitiere John mane dhi ga nam. Koro joma ne dhi nam go ne gineno ni hawo beaches mabo ma moko ma kuonde ka kuonde ne tek negi. Koro ne gi amua ni mondo gibi ka to bijni en oriwo clans adek, en Othany. Koro kaka en clans adek ni odhi okete ni en Othany beach, oriwo Kamuga, Kojwang' gi Kachodhi. Othany en kama othanyore. Kineno kia gi skul kucha kiridori kibiro, ineno ka en kama flat. Koro ng'enyne jogweng' jopiny ma jodongo machon noneno ni mondo ochake ni Othany nimar en kama othanyore. Bang' winjo paro mopogore mowuok kuom jogweng' kaka gilieko e wi nonro mar nying gweng' ma Othany, we koro wawinj anena adieri motenore kod kuku mar wach madine mi chak gweng' ni Othany ni kanye kowuok kuom jodongo mane nitie. Othany ni nowuok e pap moro ma sani ogerie sikul miluongo ni Othany. Ne en pap ma ji ne ok pur. Joma chon kawuonewa gini noweye kar kwath, koro ng'ato ne ok nyal pure. To kane ochopo kama koro jo sirkal obiro dwaro nying michako gwenge, koro ne gidwaro nying machalo kaka sub-locations. Koro ne yot ahinya mondo okaw nying pawno mondo otigo mondo nyingno obed e lwet sirkal ka gi register sub-locations. Bas ka koro wath ma wantie ni en oyudo nying mana kuom pawno. Wayudo ni chon ahinya ne ok luonge ni Othany, ni dho wath hie ni iluongo ni dho wath Kamuga. Koro mano ne chalo gima en wadh ng'ato. Koro ka nene sirkal timo registration mag beach gi, to koro noluonge Othany. Ne en pap motarore, kata sani ogerie sikul to en kama otarore, sikul manie toke malo kanyono. Notarore to be ne onge wuon hie. Emomiyo koro ne gineno ni nying ne ma owinjore gi gik michako. Achien ka koro ipogo sub-locations go, mane iluongo ni Othany go, koro notimna gi Othany East, Othany West, ma pod wan go nyaka sani ni. Gweng' ma Othany, humbe landore kod weche kata timbe mage. Humbe landore kod lupo kod tim maber. Iyudo ka en beach mochanore kabisa ma ka ji owuok ni dhi e yor manyo no to en manyo, mok ni iyudo ka yore moko mopogore opogore nitiere. Sana sana waluwo chong'a ma kelonwa yutowa. Nyaka jopith, opidho jamni, opidho nyaka alode mag kienyeji kanyo. Ji manyalo gero ut ohala be koro gero ka. Koro gik midwaro inyalo yudo ka mayom. Kendo tich bende koro donjo mayot. Sirkal bende koro yute e dho wadhe gi. To bende Othanyni osenyuolo dongruoge achiel ariyo adek ma jodak nyalo kwano. Yiedhi mane wan ka omedore, joma oa kuonde mamoko bende biro ma gidhi wadhi aneno Othany nikech tich nitie maber, nikech gimilando en kwe, ka kwe nitie. Mar ariyo, waneno ka dongruok man go nopanwa ndara, nikech ndara madhi Othany nyaka koro donji. Sitima bende okelnwa ka, Ma jothanya koro tigo. Kama winjo ka mama moro wacho ni nyithindo mosomo ginene mosomo electrical, yes, welding koro giyudo tich machiegni e dhoot ka. Wan koro primary kod secondary, wan gi Pap Othany be primary school. Aneno ka sani wanyalo neno gimiluongo ni cages. Gie chon naneno mana ka nitiere yiedhe achiel ariyo adek mana mag tanga gi mag lupo minyalo luwgo low kama. Lakini gi sani taneno ka dongruok ng'eny nikech aneno ka wan gi engines ka, wan gi cages kae. Cage no kendo koro e gima wayudo ni koro obere kabisa mohingo koro gimoro amora. To en e dongruok maduong' waseneno. Ei gweng' chon ne wa, chon ne en mana lum. To gi sani aneno ka koro mabede, aneno ka go wang'a koni to aneno ka mabati rieny. Aneno ka sani ndara ber, opogre gi kama chon mane en ena bugni bugni bugni. Kwadok e skul, skul be aneno ka sani olosnwa maber. Skundwa chon ne rach ma kata kapo ni ne jatelo moro amora obiro to ne chuno mondo mi wabede kaka wan jogweng' wanyalo kata pondo nikech kidwa manyi ni ae gweng' to be luoro goyi. Stima no okonyonwa nyithindwa mang'eny nikech samoro nyathi moro nosomo welding, ok onyal wuok ka nodhi Kisumo nikech stima. To tinde okelnwago e gweng' ka, wan kode. Tijewa wayudo mana ka, osiptal bende wan go. Beach ka, ute ne nitie, king'iyo iyudo ni ne wan gi ute moko adek kende. But sani aneno ka wasebedo ma, wase improve matin. Iyudo ka wantiere gi ute mabeyo, ji gedo, gweng' bende ji gedo maber. Skul bende sani ineno ka koro ne osebedo fenced. Sani bende aneno ka government osekelonwa TVET moro kacha cha igero king'iyo bath skul kacha. Aparo ni odhi konyowa mondo mi nyithindwa be koro kik law somo maboyo ahinya. Stima bende nitie but nitie mier moko mapok obedo gi stima. But government osetemo matek. Some oseyudo machiegni ka ne gitemo ma households moko obedo gi stima. But apani ni program no pod nitiere mbele, dhi mbele. Osegerie dip miluoke jamni. To e Othany Beach bende koro ma wantie ni bende koro wayude oheli mopogore opogore. Lupo be koro nitie mopogore opogore ma ok chal kaka ne en chon. Chon igero mana bili moko ma jolupo nyalo yweyo gotieno. To sani to koro gin udi mang'eny gi gin permanent. E sama jodak kwano dongruoge 1, 2, 3, gin rem kod kwayo mage ma pod gin go ma gigombo ni okel e gweng'ni ma Othany mondo gweng'ni odongre, omitni, ochal kod gwenge mamoko. Gino ndara wan go ka, to waneno ka ndara sama koth chwe to chando jopeng' kata jomtokni mondo ogonwa go lam madonjo e wang' beach. Ya, sirikal obi okonywa pi ma wamodho maler ma ok watiyo gi pi nam. An gi gruba. To gruba no akwayo ni sirikal ka nyalo yie to mondo miyo empower mondo mi grubwa ni omed ting'ore malo mondo wabed ka wan gi kej ma marwa manie pi ka. Mano kwayona. E bijwa ka nitiere ga gimoro mane pi kar ka ne nyang'. Koro wadwaro ni mondo sirikal koyie gi sama awuoyeni, gibi gichielnwa nyang'ni owek makonwa gik moko mondo wabed kod arita mokwe. Ka sirikal nyalo konyowa gi kula mwanyalo kete rech, nyalo bedo maber. Waonge ndara mobidhore ma ka koth chwe to koro inyalo omo rech ka gi mtoka. Area ni to koro lach ma onge pi mokuny ma jogweng' tiyogo. Pige odhi okuny ne sikul. Joma boyo gi sikul koro ok nyal yudo pi maber. Koro jogweng'ni chandruok mar tuoche nyalo donjo negi nikech gibiro tiyo gi pi mana mana. Nyakwaramogi mana kamano gi kanye mwachopo godo e giko machielo ma kawuono e chenro ni mar ng'e gwengewa. Amor nikech chakre kawuono ka iwinjo kata ilimo kama iluongo ni Othany, ting'eyo kaka nying'no nobiro kendo kaka gweng'ni ne ochakore. Omiyo kik idhi mabor, med ikete mana e wang' jowi mari mar Ramogi nikech juma manyien bende aduogoni kod nonro mar gweng' machielo. Oriti masani, nyinga Millicent Adhiambo, kata kihero inyalo luonga ni Nyaboma.